Mago hala nyakorom gajuang jotimo hala ma usenge koro wacho ni Tend County ma Siaya osemedo negi osuru ma jogo marom kod ma igole bombe kata municipalities kaka Siaya kod Bondo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa pek mar chwalo Bondo nyaka rang'iny mar municipality mapok otiyo kata dweche ariyo koro osechako neno ne jo hala kata mana mago mantiere oko mar Bondo. Pok otieko kata mana dweche ariyo bang' gavana ma Siaya James Orengo yango lokruok mar Bondo kaka municipality. Jo hala mawuok usenge wacho ni county osemedo choko mar osuru e rang'iny marom kod jogo maloke bombe kata municipalities. Wan gi yuak kalure gi kaka jokanjo tiyo wa yo marach. Ne wakwayo ni mondo oduoknwa rates wa ma owinjore wachul kaka market to gitamre gi insist gichajowa kaka Bondo town kaka Siaya. Kane wandiko petition matero Siaya nyaka sani pok wayudo duoko. Gichikwa ni gibiro bura to gibi kwadhi be gibutonwa. Omiyo wakwayo gi ni ka giyie. Wach ma usenge market podi ok wabi chulo osuru kapok wawinjre kaka ne wakwayo gi. Giendara wa mai beach kanyo donjo gi pesa mang'eny sana kata kirango mos custom kanyo gokinyi. Pesa donjo county government. Tingado cess license jobiro na dilungo sas. Gigi ngado kanyo pesa mang'eny to ndara to rat to pilike to mna mara makite. Giwacho ni kata bed ni juogo osuru mang'eny kamano. Bedo ni usenge ok en boma kaka Bondo. Nyiso ni onge chenro moro amora mag dongruok ma giseyudo kowuok e Tend County ma Siaya. Jolupo ywak ni ndara mawuok e beach rach. Kendo kata bed ni buge kod kite. Nyamburko kod apiko winjo pek. Kendo medo mana kethore ndarano. Ohala mar lupo giwacho ni medo mana lwar. Giketo license malo to ndara rach, security light onge, kata mana office mar municipal be onge usenge kar kendigo. To gikawo tax giketo malo ma ji ok nyal, kata ana wuon ayuak nikech kata ndara wuon maber modwa dhigo kati beach onge ye. Gin giwegi ka gisebiro gikando wa tax go, gichako gidok, giduogo, gikawo gikwa, gitero ka chief, ka gisetero, wadwa golo tax kuro, kwaduogo kendo chaki hesowa. En wach manoludo igi magibago ng'anyo ka gikwedo okang' makamano kama koro gidwaro ni mondo gavana ma Siaya James Orengo rom kodgi mondo gilos chenro mar reso helni ma koro osuru thung'o. To ka ok kamano onge ng'ata mibiro hes usenge ka. Kendo wawacho kwa chung motegno ne kwan wang'ad. Omiyo jo Siaya dogru pinyu bed piny ulandre ofisu mondo kelo wach madwa winj. Ok watamre ng'ado license. To mana kumiwa rates ma usenge market wabro ng'ado. Ma usenge ok en town. Wawacho ni tax wabro ng'ado ka giseduoko gik manye gikawo. Kapok giduoko tax ogik godongo. Ok wadwar gi usenge karka. Counties makaluo ka oriwo Migori, Siaya kod Homa Bay oseyango bombe abiriyo kaka municipalities e thuolo mar dweche 4 mosekalo. Ng'anyo mar jo ohala ma usenge koro en ranyisi kaka municipalities ma ithoro rwak kod mor gi jodak ni kod pek kod lit ma opondo. Edwin Okoth, Ramogi TV.